Kaunti ma Kisumu ni ondamo manyime mar ikruok ne bago romo magalamoro makelo bombe madongo e Afrika mano Afri Smart Cities Conference mabiro timore juma manyien. Romo kama igeno ni biro riwo jotelo madongo, jolony kod joket mwandu gi paro maduong' mar golo lai makare mag lokruok gi dongruok mar bombe mag Afrika. Kane lose wachno, jokanyo kamati manyasi no motisi ni ASCA Dr. Kama Arogo pako mokalo ondamo kwacho ni odhi keto Kisumu e ngadho mamalo e pinje Afrika ahinya to kirango weche mag somo, thieth, wuoth, ohala, limbe kod lupo. Gavana Anyang' Nyong'o kore bende yango ni ikruok oseket nyime. Gik ma gidwa keto kamoro dwa biro neno jo business gi jomoko nono ni Kisumu kae chal nadi. Koro bura ni dwa kelo ji moa kuonde mopogre opogre, ok gin joma ng'eny to gin joma nigi nyalo mar kelo kembe gi buche gi dongruok mopogre opogre. Sekta mar taka ben sekta manigi pesa because ka taka en pesa, ka report wacho ni sekta mar taka en gi $54 billion. One in the front line mar kelo technology ka AI gi data gi systems mabro tango ne sirikal niya mae pesa mawuok e taka to mae tije ma taka kelo to mae kaka inya keto pesa e taka. The idea of smart cities is that we think ahead of these problems and not live until they come to our doorstep. Then we begin a reactive. Can we do it before I finish being governor in 2027? So that I'm proud that during my time this happened. Let's come out with this press conference today, or this press release today, with proposals and ideas and programs. Angado gode gi aore gi nam modhi kaunti ma Migori ma okuom joked ne aluore kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti ma Migori